ni fecal transmitted, feces to mouth. Koro hygiene ema gima duong' kabisa. To sama ji chokore, nitie funeral, ji chiemo mang'eny, ji share pi, gik ma kamano nyalo keto cholera. Kama idhi chiemo to kiluok lweti maber to onge pi mag luoko lwet, mago gik manyalo transmit cholera. To ing'eni ji wuotho, ng'ato a Nyalenda to dhi visit ng'at moro kamoro kendo, to onyalo kawo disease no to tero to the other place. Koro the most important thing en hygiene. Luoko leti, madho pi mobedo treated, boiled kata mobedo treated gi chlorine, to safe contamination of feces. Kidhi cho moko bedo flooded, ma ok contaminate pi ma ji nyalo modho. Erokamano ahinya. Kamachielo bende madani mondo mi ler ne oganda bende okinyi ma kawuono. Kiwacho kanyo ni nitiere cases moko, iwacho ni cases duto ma kata kada bede kata moko mosethiedh ma owuok bende suspected cases maromo 50 kod ariyo. Nyalo bedo negi ke sub county duto nikech nyaka sani gino malieko nyaka sani ochalo mana gino matimore e boma ma Kisumu. Ponono nitie case moro amora ma oseyudo mawuok oko mar boma ma Kisumu kata oko mar sub counties ga mano ma Kisumu East kod Kisumu Central e gwenge mamoko machalo kaka Ahero kata ka ponono uchopo e sub counties mamoko mantiere county ma Kisumu. Sani pok wayudo case moro amora moa other sub counties. But wang'e ni cholera sani nitie 18 counties Kenya ka. Most likely pok giyud bet gi level ma wagi wacho ni let us pronounce it